Ero kamano nyakwaramogi kumiero Ramogi TV odhiambo makawuono odhiambo mar tich ariyo. Nyakwaramogi en thuolo marwa kini machiegni bang' kanisebedo kod Trevor Mbija weche manyien mag duol weche manyien mag uimore koro chakore sani mondo wami mago mosetimore chakre ne pinyru nyaka tinende ni weche thoth Nyakwaramogi magi oting'o wach timo nonro kaachiel kod paro moganda golo kotende kod wach mar tho mar Albert Ojwang. Ji medo golo weche mopogore opogore Nyakwaramogi kendo bende medo ket apisa mag obila tesre mondo nene oyud duoko kotene kod tho magalagala mar Albert Ojwang. Duoko mar bero Nyakwaramogi bende wuok kama iwacho ni jali noyudo hinyruok mopogore opogore. Machal ni nitiere gima notim koting'o diyo ng'ute kata decho. Gin moko kuom weche ma wan godo odhiambo ni weche manyien mag uimore tinende Nyakwaramogi. Bed thuolo mar diko na namba en 23600. Facebook en Ramogi TV Kenya, mbui mar X en @Ramogi TV KE, YouTube Ramogi TV Kenya. Nyakwaramogi machiegni mokwongo wayudo thuond weche. Magi okin injuries majeraha ma ng'ato nyalo keto kuome owuon. Waparo ni gin majeraha ma oa oko. Jotelo manwa yiero makuru bada. Ripod jotim nonro yango ni Albert Ojwang manyocha otho e lwet obila nyocha oyudo hinyruok kendo en kod ranyisi mar ng'ama ne odeng'ute ma ok negore owuon. Pesa kolal kata mana ka en 20,000. Jogo biro gi nyamburko ma kila ng'ato ringo kamoro amora. Why should that one happen on money but not on life? Jotelo kod riwruoge makeno ne oganda omedo keto liet ne jalupo gai mar obila mondo gwe tao kaluwore gi tho mar Albert Ojwang. Ogol machineries ge obi mondo meji omenyana ka. We will not allow, we will not condone, we will not and we will ashame them. Mutini ne oneno e od buch county ma Homa Bay kane otam MCS mokaboro donje od burano ka itudoge kod chenro mar dwaro thicho apisi jatend kweth mathoth. Machiegni Nyakwaramogi jaloko mara iluongo ni Belinda Phillips Nyagem Oremo. Nyinga en George Bati Dadi Kulu od Tsunami. Machiegni nonro ma otimne ringre rawera Albert Ojwang oyango ni nyocha okale sand kendo ma oyudo hinyruok marach e wiye kaachiel kod ng'ute ka ng'ute bende ni kod ranyisi mar ng'ama nyocha node. Jotim nonro oyango ni tho mar Albert owuok e sand ma nyocha okaloe ma ok ni nyocha ne onegore en owuon kaka obila wacho. Jafumbo marwa Cynthia Onyango noluwo sigarani kendo chako no weche manyien mag uimore gi ripodni. Bang' jopiny rito kendo pogruok mar paro betie mar ni en ng'a mabiro telo ne lakteche mag sirikal timo bero mar ringre Albert Ojwang. Gikone bero otim kendo duoko mar tho ne nyenyore lela. Kaluwore kod laktar Bernard Media ma otelo ne jotim bero abich e kinde timo bero no, oyango ni Albert Ojwang dende onyiso adhonde modhuro e wiye mokelo chwer mar remo kendo kudore obwongone. Ng'ute onyiso decho kod teko mathoth katoke, chonge kod lwetene bende ni kod hinyruok kod adhonde. Gima duong' ma wayudo en ni nohinyre ahinya e korka wiye ma remo donjo nyaka e obwongone. To gima ariyo mane wayudo ni ng'ute be nyocha ohinyre to ne en gi majeraha moko kendo e dende. Koro ahinya manohinye ne wiye ema nohinyre ahinya. Kaluwore kod laktar Bernard Media, Albert Ojwang nokalo e sand moting'o nyaka decho. Magi okin injuries majeraha ma ng'ato nyalo keto kuome owuon. Kendo ni they are not self-inflicted. Manyalo kelo tho. Magi waparo ni gin majeraha ma oa oko. Gichalo majeraha ma samo
nyocho goye to achiel kuom gima nyalo bedo ni node pressure mano kete ng'ute ne ng'eny manyalo contribute ne tho mare. Wuon Albert Meshak Opiyo Ojwang mapok odok pacho nyaka nyocha obi buore owacho ni kaka wuoro odong' gi lwete nono. Olutore e bugo matut kendo odong' e mudho mandiwa ka okwayo jotelo mondo rese yor manyo ratiro mar nyathine achiel kende. Aling'ora e bura ariel lweta malo ng'ama owinjo ka wachi ni odonjo kuome jotelo manwa yiero makuru bada. Bende olero ni geno mare en jopiny, joked ratich oganda kod jogo machuny gi ng'uon mondo ochung' kode kinde ni masira omonjo pare ka openjo ni to en ang'o mane Albert otimo mapok notim. Gin kanye mae sa yuoro iwacho ni sama chandruok oneno to wadu mobiro kuyo kodi kata wadu mobichung' kodi e sama inie gi lit mane wadu ang'o malich mowacho mapok ne kowachi kuom jotelo. Okil mar anyuola Albert Julius Juma korka kore osingo tiyo machiegni kod migepe matimo nonro ewi tho mar Albert kendo neno ni anyuola Albert oyudo ratiro madwarore ka joked ne ratich oganda bende osingo dhi nyime kod sundo sirikal ewi tho mar Albert. Uchunguzi pod dhi mbele. Uchunguzi ni itimo gi riwruoge mopogore opogore kotelne gi IPOA mane riwruok mar sirikal. Then riwruok mang'eny bende nitiere ma ok mag piny owacho madhi mbele gi wachni. Wabro wene gi thuolo mok wa interfere kaka family gidhi mbele gi uchunguzi. Bang' mano koseyudore kosetimore eka wabro bedo piny gi family mondo wa discuss ni koro gimane ma gidwa timo. We want justice for Albert Ojwang, justice for his family, so that we can ensure that Kenya is not a police state. Anyuola mar Albert koro ni kod thuolo mar kano ringre mare kama giyiero kaka anyuola ka nonro to pod dhi nyime mar yango ler ewi thone. Bang' lipot mar bero yango ni Albert nowito ngimane kaluwore kod adhonde manoyudo. Penjo maduong' ni gino bila mage manogoyo Albert e tesendo bila ma Central ka anyuola to pod dhi mbele gi ywak kendo gikwayo tend migepe mochung' ne arita mondo tim nonro makare. Cynthia Onyango, Ramogi TV e kar kano ringre ma City. Pode wan motenre kod weche mag tho mar Albert Ojwang. Ugai mar ODM Raila Odinga oseo tho makoch mar rawera Albert Ojwang ka koro dwaro mondo yud ratiro ne rawerano. Jood bura bende dwaro mondo jalup ugai mar obila Eliud Lagat Ogwetao kendo chiw picha mag CCTV manyicha ne nie sel kama nyicha ogeng' ne Albert. Lidio Keo nigi ler mathoth. Jotelo mopogore opogore medo kwedo nek mar rawera Albert Ojwang ka gidwaro mondo mi obila oneni otim nonro makare mar nyiso jopiny ni en ng'a manyonego Ojwang. Ogai mar ODM Raila Odinga oro mos mage kotenre gi tho mar Ojwang ka bende ohum ni nyaka sani pok oketie ler ni en ng'a manogolo chik mondo mi mak Ojwang. Odinga okoni Ojwang odonje listi mar rawere mamoko ma osewito ngimagi e lwet obila akoro dwaro mondo mi kelie lela obila manotimo nek makochno. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka oseotend Kenya Kwanza ma owacho ni okawo ngima jo Kenya mayot ka akoro dwaro mondo mi jalup ogai mar obila Eliud Lagat Ogwetao. Oseo sirikal kuom donjore sando kendo nego rawere ma osebedo kagolo pachgi mbui kata mana bang' jatend piny kwayo ng'uono ir jo Kenya. Ng'uono mowacho ni wacho godiochieng' ka otieno to sirikal timo timbe mag mudho. E od bura kawuono, jood bura dwaro mondo mi jalup ogai mar obila Ogwetao kendo chiw picha mar dedi kata CCTV mar sel e tesendo obila ma Central kama nyonegi rawerano. We want all police officers who are involved in this matter in any way not to wait to be interdicted, but to, resign if possible, or action be taken by the National Police Service Commission. We want the recordings of the entry of Albert Ojwang to Central Police Station made public, and all the CCTV recordings in terms of how he was handled there, how he moved from the point of his entry into that station to the exit. Bende gidwaro mondo mi IPOA okas nonro kendo ochiw ler mar kama gisegike gi nonro no kaka yor neno ni oyud ratiro e wi nek mar Ojwang. As a mother and for all the women of this country, it is important that that officer steps aside or resigns to allow meaningful investigation to go on. But we are not condemning all police officers. We are very particular about these officers who participated in this killing of Albert Ojwang.
And we are making this demand as members of the Security Committee in the National Assembly so that these investigations can be thorough, so that these investigations can be impartial, unlimited and unhindered. Kata kamano, jaod bura ma kaunti ma Homa Bay Joyce Osogo Bensouda noneno matek e lwet jong'anyo e kinde mano chope kar kano ringre ma Nairobi Funeral Home. Bensouda no chopo kuyo gi familia mar Ojwang, gino mane okorwake gi jong'anyo mane seo sirikal kuom tho makamano kendo seo gi kuom riwore gi sirikal chenro mar broad based. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Riwruok jopuonj mag primar kod kuonde tiegruok mamoko mag primar Nyakwaramogi pacho kamiluongo ni KNUT kororo ote margi mag kuyo kotenore kod tho mar Albert Ojwang ma bende ne puonjo e kaunti ma Taita Taveta. KNUT kata NAT dwaro ni nonro tim matut mar yango joma otudore kod nek makamano. Kwayo makamano bende ema ochwal gi joked ne ratich oganda mawuok e kaunti ma Homa Bay kaka imiyo waler kod Efi Nyakidi. Kaka yorno mar chung kanyachiel ganyuola, riwruok jopuonj mar NAT nooro ote mar kuyo kod lit tok tho mar Albert Ojwang otieno mar tarik 8 dweni e tesend obila ma Central tok kano make kod obila e kaunti ma Homa Bay. Ojwang ne japuonj e skul moro e kaunti ma Taita Taveta. Kaluwore gi ote mar jagoro mar NAT Collins Oyu, onge ketho mora mora madimi ng'ato wit ngimane e lwet obila. Wirani tij obila en chiwo arita ne oganda duto. Omedo ni tho mar Ojwang e lwet obila medo nyuolo paro kendo nyaka kete lai nonro ma tho mare. Komachielo, moko kuom jopuonjre mbalariany ma Pwani kama Albert Ojwang nosome nowuok oko mar kwedo kendo wito mabor lipot mane obila ogolo e wi tho mar Ojwang. We are saddened by what has happened. And to make matters worse, as youths, at the moment I can confidently say that we are living in fear. We live in a country whereby it's more safe to be taken by criminals or robbers rather than by policemen. Being taken by police to go answer questions is not a crime. People make offenses, they're taken, they go to the cell, they're booked, but being taken into a police cell and then not coming back alive, now that's something that's questionable. Kagiloso, jopuonjre go makochung motegno ni bad migao mar obila nyaka tim nonro mapiyo mayango tho Ojwang, wirani onge yo mane onyalo goyo wiye e korot matesend obila en owuon. Upon investigations not to be done for years, but as soon as possible. We demand justice. We demand to know what happened to him. You cannot just tell us that he shook his hands, hit the wall, then unfortunately died. We need clear information on what transpired to his death. Tena tunahitaji kama wanafunzi wenzake na alikuwa among us, tunataka justice ipatikane. Si kwa mwanafunzi mmoja tu ameuawa hivi tunyamazie. Sisi tunataka justice. Ekinde mamago timore, jogo makedo ni ratich oganda e kaunti ma Homa Bay ochiwo duon gi ni mondo riembe tich jalupo gai mar obila Eliud Lagat mawachore ni emano chwalo ng'ur ni Ojwang ne ndiko gigo maketho nyinge e mbui. Ni mondo wakwer e yo makende ahinya ni ok en gima ber mondo mi jo obila dhi e dala ng'ato mamak nyathi ng'ato magitere sel e gikone to iyudo ni nyathino koro tho. Wadwa ni mondo wakwedi e yo makende ahinya ni ok en gima ber ahinya mondo mi otimre. Kotelnegi kod spika mar bunge la wananchi e kaunti no Walter Opio gikoni Lagat ema owinjore kauting e wi tho mar Ojwang. Nikech gima notimore en ema nyinge iluongo ni notimo gima chalo kamaendi, nikech en ema nooro officers mondo bi otim gima chal kama. In fact, nyaka joma noor onego bed ni osegol e tich, ok mana joma ni Nairobi Central Police Station kende, nyaka DCI, nikech joma nobiro ka kao Ojwang gin DCI. Gimbende onego ket gi thenge. Onge ng'atno manigi ratiro ma to deprive somebody's life. Nikech ng'iya nena kaka warito pesa. Pesa kolal kata mana ka en 20,000. Jogo biro gi nyamburko ma kila ng'ato ringo kamoro amora. Why should that one happen on money but not on life? Mamano be nyisa ni wadwaro ni police station nyaka bed gi CCTV cameras. Then mara de police officer ma biro arrest ng'ato nyaka bed gi tag mare, gi serial number manyiso ni identification card mare nyiso ni namba ne nadi. Ok wadwar wach mar police rwako nanga civilian. Gimedo bende ni jatend piny William Ruto nyaka wuog oko maneno ni ngima oganda jo Kenya oriti makare mana kaka ne okuongore kendo singo kane okawo telo. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.
Koromogi wageno ni ratiro biro yudore kendo weche duto biro dhi kare e kinde ma podi medo gol paro mopogore opogore ewi wach tho mar Albert Ojwang. Wawere kod mago wadonje motenore kod weche motimore e od bura mar kaunti ma Homa Bay. Mutni ne oneno e od bura mar kaunti ma Homa Bay bang' kano tam kweth MCS mokaboro donjo e od bura no kinyi ma kawuono ka itudo kod chenro mar dwaro thicho oko e apis jatend kweth mathoth e od bura mar kaunti ma Homa Bay Richard Ogindo. Jafwambo marwa Armstrong Osotwa miyo ler mathoth ewi wachno. Dhoranga jod bura ma kaunti ma Homa Bay ne olokore kar rakruok e kind kweth ariyo mag rowere kod MCS aboro mane ng'ur ni olornegi oko kendo tamgi donjo e od bura no kinyi ma kawuono ka ichudogi kod chenro mar dwaro thicho oko jatend kweth mathoth e od bura no Richard Ogindo. Kweth MCS go mane omanre gi kweth rowere moko ne otemo yungo dhoranga od bura no mondo ne gidonji thuon bang' kane oselornegi oko gino mane okelo koko bang' moko kuom rowere monjogi kendo darogi e dhoranga od bura no. Ne ochuno MCS go mondo tom ng'wech mar reso ngimagi bang' ka kweth rowere masiro kweth machielo hewogi kod teko kendo tamo gidonjo e od bura no mane gidwa donjo gi thuon bang' kane odingnegi oko. Kuom juma achiel mokalo, rumbi osebedo ka fuong'ore ewi paro mar thicho oko jatend kweth mathoth e od bura no Richard Ogindo. Kata kamano, Ogindo kod sipika mar od bura no kaachiel kod MCS bura mane nitie bura no ne onyiero paro ma kamano ka okoni kwe nitie od bura no kendo seyo jisa mamoko e kaunti no kuom temo kelo koko e od bura no. Chieng' manong'ondo tho nawacho ne ane mane manya mondo jomoko ne ni gitieko gi gavana. Opo ne ng'ato wuok oko ne odwa biro gore gi assembly, owuoga oko kaka en, owe tiyo gi jomoko, ogol machineries ge, obi mondo meji omenyana ka. Jo manyo umiyo pesa go biro ka ji abiriyo kende kol marach. So majority position mar majority leader ne oka bede gi thuon, but members prang'wen gi nitoka abede nyaka 2027. Kela pachi no mondo jowueyo maber. To kiki bigi weche manono. Pika mar od bura Polycarp Okombo bende ne okwedo rumbi moko ni nitie paro mar thicho oko jatend kweth mathoth no ka okoni mago weche mag siasa kendo onge paro ma MCA moro amora osetero e apise mar golo e apis jatend kweth mathoth Richard Ogindo. Pok ayudo barua moro amora e ofisa makwayo ni mondo gol majority leader. Koro gik muwinjo kiwacho ni dwa gol majority leader go gina gik social media. Onge mosekelo ofisa kata chiel. Magi nyithi kiye mar former speaker ma pod oko accept ni weche oselokore. So you want to say that any external forces which wants to interfere with the assembly, we will not allow, we will not condone, we will not, and we will ashame them. With MCS mane otam donjo od bura no ka otelne gi GMCA makanya mwako logi ward David Olo gi nyawadgi makanya duto Apopo Lentana to koro seyo jatend kweth mathoth e od bura no Richard Ogindo magi wacho ni nyayo mibadhi kotelo mar agoko mar sando MCS kod jotije mag od bura no mani kod paro mopogore kod mare. Giwacho ni wan wathin onge numbers ka onge numbers manja beriyo tang'o miyo gitamo no kod assembly nikech kata osiepe gi mad assembly kanyo mosiepe ma joti dena no osego kogi mondo gole ogdo mana wuoyo mano omiyo kod dwar ni wadonji mondo wachak process mar wacho ni ogombulu mondo gole to gombulu ken ma okero watch leader MCS mar ODM e assembly kata genji 43 modong 46 modong aboro ginjo independent out of 46 gi almost prario gaberio osekono dwaro Ogindo ok nyal wuoyo on any matter ka okupenyo ng'ata chiel. Kawuono adwa nyiso ni de wayud thuolo no to samo wuoyo kod majority leader would be no longer be the majority leader nikech timbe maricho motimo leadership corruption and mismanagement to ka dino take a vote mabo luoro kata in future okang'e wakubiye. MCS go bende ne okoni onge ng'ama biro umo dhogi kata tamo gidonjo od bura no ka giwacho ni lweny mar kelo lokruok kotelo makare od bura no gibiro goyo nyaka giko ka gikone Ogindo mondo oyo nying gavana mar kaunti no e weche mag assembly. Sama wene nitie jomosechungi to jomochungi gi gin joma tindo te to gin gi families bende matindo monego bed ni gi take care kendo rango gi. Sani osgisewe gi tich kendo osenyisgi ni mondo gidog dala nikech ok ginyal tiyo nikech gi associate gi jomoko magiparo ni dwa golo gi e telo. One we have refused non kwanya bedo choir members. Gimarach to biro wache kaka en and governor gimanya kinge
Ogindo ng'e maleno se lose touch gi members. Gima chande ne nyaka no dragi lweny ni mondo idonje mondo ine kaka inyalo protecte. Ogindo en ng'ama inyagol nikech wan ema norwake. Ka members ol kode ni dwa gole, igole agola tichak irwako ng'ama chielo. And Jeff, I'm not interested to be a majority leader. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Kowere kon mago ne jadak moro Masiaya, Francis Otieno, dwaro mondo sirikand kaunti Masiaya ochule omenda maromo $34,000,000. Otieno ma ochopo e nyim od bura mar Senate odiechieng' ma kawuono okone komiti mar Senate ne sirikand kaunti Masiaya ne omiyo kambi moro rak mar loso ndara, to e kindeno gedo mar ndarano ne ochwe ma oketho puothe mar niang'. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Nene awuok badhi ofiswa mar apaya Siaya. En twak mopogore kod twak mapile koluwore kod chike mag od bura madwaro ni mondo wach oswayo to kod wagunda. Kata kamano, kawuono Senate ochuno mondo mi odwar jaloko mar dhok tok dhok mara mora to mana dholuo. We are just enjoying the Luo and how the interpreter. Nyim komiti od bura mar Senate, jadak Masiaya Francis Otieno ochopo kod ng'ur kodo ni mondo chule pesa maromo $34,000,000. Are you seeking a commission of 1 million or 1.3 million or 34 million? Give me only one answer. Odwaro mondo miye duoko achiel. Idwaro mondo chuli milion achiel, idwaro mondo chuli 1.3 million, kosi idwaro mondo chuli 34 million. Na goyo ni 34 million. Komia tadhi tiyogo mondo akonyrago. Otieno ywak ni chudono en mar luwo lope, ketho puothe mar tiang' kod mwandu mamoko magi motim kod kontrakta mane omiyo rak mar loso apaya kod 10 county Masiaya. So what is the 34 million for? 34 million en marango. Aketo weche duto te e yotas namba 39 thuolo okoyiena mondo achak some. Francis kata kamano odudore kod wach koko ne Senate nene owinjore kod kontrakta no mondo chule $1,000,000 e kuom ketho puothe ni mar chudo mar $1,000,000 no nen mar goyo ne kambi mar Chakra Yathalwera e yor anyuola. To estechego bende Francis pod ne odok ne 10 county Masiaya mondo chako chule ni mar county emane oro kontrakta no mondo mi odonjere kod puothe mar niang' kendo ketho. Take the words of the lawyer and the governor very seriously when they say you are engaged in some kind of fishing expedition. You know, you are all over the place, and the contractor has undertaken to pay. So what is the county government supposed to do? Do you want double payment for the same? Adwaro ni mondo county government gi contractor mondo chula. Wait. Interpreter, please follow the rules we have set for you. Jakom komiti no Eddie Okech e kod senators bende dwaro ng'eyo koponi Francis ne oneno kod wang'e e bod mayango wuon orak mane gera paya to marango ne oyero mar dhi piro county e kata doko ni ne gisewinjore kod wuon orak. Nimeuliza kama kulikuwa na kibao cha kuashiria ni mradi gani unaendelea katika hilo eneo la ulalamishi na ulikuwa ni mradi wa aina gani? Mr. Ainea emanonyisa ni county government Masiaya ema oore mondo mi kochule tubro chula mana emomiyo nang'e ni county government ni wachni. Governor James Orengo to kod komiti no mar Senate biro bedo kod winjruok mar yudo duoko mokwako kontrakta to kod jang'ur Francis Otieno. We, a public body, will only pay for work done that has been certified, inspected, examined, and there are many stages. For example, when you're building a building, when you put up a foundation, at that level you can make a claim, and our people, our engineers would go and certify at that stage whether the proper works have been done, and you will be paid for that work which is done. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ramogi
Kawuok e wach ma siayano to wach ma bende wayudo gi thuolo ni Jatend piny Kenya William Ruto kaluwore kod teko momiye kod pend chik kata katiba mapacho ka koro go ayanga chapa e oboke moyiedhi mar sirikal nyinge commissioners auchiel kachiel kod jakom mar duol matayo yiero kod kiewo pacho ka IEBC. Jatend piny William Ruto koro goyo chapa e oboke moyiedhi kata gazet moyiedhi mar sirikal nyinge jakom kata nyinge jakom mar commission mar IEBC kachiel kod commissioners mamoko maromo auchiel ma ujo bedni tayo duol ma uchung' ne weche mag yiero kod kiewo pacho ka IEBC. Kaluwore kod oboke moyiedhi mar sirikal ma bende ogo chapa, jatend piny koro oyango kendo goyo chapa nying Erastus Edung Ethekon kaka jakom mar IEBC. Commissioners mamoko ma bende biro konyo Ethekon tayo commission mar IEBC kata duol mar IEBC oting'o Ann Njeri Nderitu, Moses Talala Mukhwana, Mary Karen Sorobit, Hassan Nur Hassan, Francis Odhiambo Aduol kanyakla kod Fahima Arafat Abdalla. Gin mago ma oketi nyakwaramogi. Jatend piny William Ruto kaluwore kod ting' ma omiye kod pend chik mapacho ka koro keto ayanga kendo goyo chapa e oboke moyiedhi mar sirikal miluongo ni Kenya Gazette nying apisa kata jotelo mabiro tayo duol mochung' ne weche mag yiero kod kiewo pacho ka IEBC. Kaluwore kod ma jatend piny William Ruto ogoyo chapa manyiso ni koro podho ayanga jakom mar IEBC Erastus Edung Ethekon ka commissioners mabiro tayo IEBC kagikonyore kod jakom mar IEBC en Ann Njeri Nderitu, Moses Alutalala Mukhwana, Mary Karen Sorobit, Hassan Nur Hassan, Francis Odhiambo Aduol kanyakla kod Fahima Arafat Abdalla. Gin mago jotelo manyingi koro go chape e oboke moyiedhi kata gazet moyiedhi mar sirikal Odhiambo makawuono. Ma timore kinde madowo nyocha ne osegolo chik ni sirikal kik go chapa nying apisa mag IEBC ma opuodhi nyaka chop tiek winjo bura makwedo chenro mar welo magi. Kata kamano koro go chapa ma odhi ataro mar kaka nyocha ne doho golo chik ni kik go chapa e gazet moyiedhi mar piny owacho nyinge ji kamoting'o jakom mar IEBC kanyakla kod commissioners mamoko mabiro tayo duolno. Kata kamano tinende ni jatend piny Kenya William Ruto go chapa e oboke moyiedhi mar sirikal nying Erastus Ethekon kaka jakom mar IEBC kachiel kod apisa mamoko auchiel magin commissioners mag IEBC nyakwaramogi. Commissioners go oting'o kanyakla kod Ann Njeri Nderitu, Moses Alutalala Mukhwana, Mary Karen Sorobit, Francis Odhiambo Aduol, Hassan Nur Hassan kanyakla kod Fahima Arafat Abdalla. Gin weche modonjo kanyakwaramogi. Koro penjo en ni weche manie do biro bet nade. Mago nie do gibiro ng'eyo kaka jo min buche joma notero ng'ur margi kachiel kod joma samoro chung' ne sirikal biro golo wach ewi wachno. Ka ok kamano to gin weche mowuok odhiambo makawuono ka magi gin nyinge moketie gazet moyiedhi mar sirikal mogo chapa nyakwaramogi miluongo ni Kenya Gazette. Kendo jatend piny owuon William Ruto koni ma otimo kaluwore kod chike ma omiye kod pend chik kata katiba mapacho ka. Mago gin weche madonjo sani jatend piny William Ruto ogo chapa e gazet moyiedhi mar sirikal nyakwaramogi nying jakom mar duol mochung' ne weche mag yiero kod kiewo pacho ka IEBC ka nyingno en mar Erastus Edung Ethekon. Kopogore kod mano bende owalo kata opuodho kendo keto gazet moyiedhi mar sirikal nying Ann Njeri Nderitu, Moses Alutalala Mukhwana, Mary Karen Sorobit, Hassan Nur Hassan, Francis Odhiambo Aduol kanyakla kod Fahima Arafat Abdalla kaka jogo makoro biro tayo kendo telo ni duol mochung' ne weche mag yiero kod kiewo pacho ka IEBC. Wabere kod mano nyakwaramogi gin weche makoro timore e kinde ma doho nyocha nogolo chik ni mondo kik go chapa e gazet moyiedhi mag sirikal nyinge ji ma winjo bene tayo duol mar IEBC nyaka chop winj bura mano maki ka ikwedo godo welo mag apisa abiriyogo. Wawere kod mago nyakwaramogo iro ni penjo medo bedo kaluwore gi okang' mar sirikal kelo chenro mar chudo
mos ne aguch okumba mar thieth mar SHA ni mar moko kuom jopiny ywak ni giyudo pek e chudo makamano. Moko kuom jopiny ywak ni mbui mar SHA chunogi ni chudo mathoth mokalo chunogi gi chudo mathoth kendo mano nyalo miyo gibedo kod pek e dhi nyime kod tayo chenro mag chudo mag. Jafwambo marwa Liliana Beta nigi ler. Okumba mar thieth mar SHA pod obedo wich bar ne moko kuom jo Kenya, kata odoko ni sirikal nyocha olando ni okumba no inyalo chul kidam. E kar dak Makondele e boma ma Kisumu, warado kod Lawrence Okumu mapimo chandruok moseneno kotemo chulo SHA. Lawrence lero ni gisani okonyal timo chudo mare kaka pile. Ywak mare en ni kotemo chalo chudo mare matintin, mbui mar SHA chune ni nyaka ochul omenda makore lach ma okwako higa mangima. Pek nitiere ne wach kang'iyo pogruok, for instance 9,000 gi 12,375. The difference is 3,375. Do you see that gap? It's a huge gap. Koro mane pogruok mantie madhenyo ka kumo mwananchi. Koro ka inyaketa wachula kana wachule cha kapani this will encourage us mwachule kaka no sebedo kwa chule NHIF. Lendo mar jatend piny e kinde nyasi mar Madaraka ne oyango ni chudo mar SHA inyalo tim mos kendo e yor ohala. Moko kuom jopiny kaka Lawrence to kata kamano nene mopogre. Pesa matin min iwacho ni nyalo holno dak nyocha uyudie uhola chon. Koro sani udhi yudo pesa no kanyo. Koro sani watemo malich kar temowa to waneno kok nyal. Serikali tafadhali saidia sisi ili urudishe hata kama vile ilikuwa dwe ka dwe. Josayo Tieno, ja ohala chiro Makondele, bende oseyo chenro no ka olero ni kata obedo ni sirikal nochiwo thuolo mar tiyo kod hola mar Hustler Fund. Pod nitie pek kaluwore ni hola no bende ibiro dwaki. Ni samoro giwacho ni inyalo mi loan kowuok e Hustler Fund chul godo SHA. Mano pod tek ahinya ne wan jogo onge gi nyalo. Nikech ka samo miya loan pod meda bana baden mar chulo kendo gowi kocha chaendo. Koro afadhali kata silinga bicha moro kang'eni mar ma kata ka tuo to bro konya yor thieth. Kata obedo ni chenro mar SHA sirikal nokelo mondo ober sekta no mar thieth, moko kuom jopiny koro ywak kendo pingo ni chude ne ok ber. Lilian Abeta, Ramogi TV, Kisumu. Erokamano nyakwa Ramogi kuom kete Ramogi TV gi thuolo ni wadwani wakaw yweyo marwa mokwongo weche manyien ka report mar Liliana Beta na materwa yweyo no. Weche manyien mago imore biro duogo bang' kwa wuok yweyo ne ka kamanda no ka ji medoro temage ka weche mopogore motendre kod weche mag arita kachiel kod mamoko bende wach mara keto kata goyo chapa jokanyo mag IBC bende gin weche maneno ka nitiere kanya kora mogiro. Kamano kuom kete Ramogi TV puoch gi pake na mor kod ahinya kokalo e duondi ma ichiwo na otieno ma kawuono. Makamu ng'isa ni Bati. Kwa ng'iyo jatend piny William Ruto, president, osetieko wach mar IBC. Josiasa koro oikre ne yiero. Jo Kenya oikre ne yiero. Jowe londo wach alunde gi gik ma samoro nyalo duoko Kenya chien. Jatend piny otieko wach mar IBC no, koro ji oikre mana ne yiero. Kero kamano makamu osewacho ni bende in kaka director mar broad based government Western Kenya region and beyond, wacho ni bro dialo di chiengi mar nyuol tarik 22 mar aboro dala ni Asere. Koro kaka in director mar broad based government iko ne ji gik ma broad based wacho ni dok broad based, diek broad based, chai broad based, soup broad based makamu ibedi e Asere. Okay, Jaro Soja wacho ni kaka oganda nyaka jinen matut e wach mar thoe matimore ahinya to makoro mako Albert Ojwang. Samoro nitiere gimoro maling'ling ma jomoko machuny gi lit gi oganda nyalo timo mondo oketh godo winjruok manitiere kind te weche mag broad based government. Koro oganda nen mariek. Mano Jaro Soja osiep Dr. Raymond Omolo Super PS kalore kod Jaro Soja. Erokamano. Bati Kaumosa yega kiwacho dholuo ma Nemba. Erokamano ahinya.
amor kodi in bende kum kete Ramogi TV otieno ma kawuono. Poch gi pak anoka dhine ya mabende medo kete Ramogi TV. Anoka Dikima kwero wacho ni hi Bati, say hi to Walter Nyambaga bende. Koro Bati, wadake Kenya machal nade, humanity no dhiga kure. Ng'ato inyalo nega odichieng' alanga ma oko deo repercussions kata kaka nyuola dhi bet. Sirikal ochula anyuola mar Albert compensation wawuoge oyuma ainago kaka piny molony. Wacho ni dobe onego range gik moko kwa makini. What if kabura no chieng' orumo 2032 to pod wachung' warito wach mar IEBC? Nyaka gin bende gibed jok ma serious. Mano kaluwore kod Dickens Makoero Baba Tony mawacho kamano. Ero kamano Shemo Tho Soja wacho ni Bati greetings Aluo News kendo amor. Jalup jatend obila ni kod ratiro mar chwalo ng'ur mare mana kaka jakenya mora mora. Autopsy osetim. Koro wawe nonro ne obila. Jal moketho chik to lugodo chik. Mar ariyo Homa Bay nosechako dhi maber, koko mathoth ema koro dhi kihinye. Kama dongruok nitie tich thothe koko tine. Mogik yudhe oti maber kod mbui mar dongruok. Tiyo kode marach nitiere gi penalty kata nitiere kum menyalo yudo ka itiyo kod mbui marach. Ero kamano ahinya ka Janet Onyuna ka nitiere Masara wacho ni en bende gin Ramogi TV kendo gimoro ahinya gin kanyo kod Dan Onyuna kaachiel kod Ray Ngeri mano wuod japuonj. Ero kamano ahinya mag oganda Golden City Masara Home. Un bende ukete Ramogi TV kendo amor kodwa ahinya. Poch gi pak nyakwa Ramogi kamora mora ma intie yena moda kaw yogi thuolo ni kaduogo pod an gi weche mamoko ma en oimore e Ramogi TV. In the kitchen, what do we bring? Break a cubicle string, flavor on a string. Pull it, tear it, crumble it. Let the fresh flavors all get in. Make it bit more tasty. Family will help you. Reiko Cubes could string my bestie. Reiko Cubes ming'eyo cha maridadho mare miyo chiembi medo bedo mamit moloyo. Sani koro nitie paket manyien. Yud mari e duka kata supermarket mantie machiegni kodi kawuono. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV.
Machini kene nyakora mogi bangu kiweyo jokanyo mag sekta mar somo ywak ni kata bed ni migawo mar somo omipok maduong' e budget mar 2025-2026 poni budget no kal kaka en ma ok otim lokruoge kendo ket weche moko e lai makare. Sekta no nyalo bedo kod midhiero kapok hik omenda orumo. Judith Omondi lerono matut ewi pach jo sekta mar somo motelo ne budget ma idhi som chieng' tich ang'wen mar jumani. Migawo mar somo e migawo makinde mathoth kao pok mathoth mar budget ma ichwalo ne migepe ma opogore opogore e pacho ka. Hik omenda mar 2025-2026 ochiw paro mondo migi maromo bilion 701 mar chwalo chenro mag somo e migepe ma opogore opogore. Omenda ma jokanyo mag sekta mar somo yango ni ok biromo chwalo somo kaka winjore e twak marwa kod jakanyo mar elimu bora Boaz Waruko kod jagoro mar riwruok mar jopuonj mar Kuppet Akelo Misori gikoni ei budget mar somo nitie gik mamoko kaka ogirimiti mag tich mag jopuonj ma osebedo ka dwaro mondo mi oketie tim omenda ma ok oketie chenro no. Budget motkel sani ma education no mi 701 billion omiye budget manimalo to king'iyo ye kanyo to kibaji bro chako goyi nikech ibro fwenyo ni nitiere gik manyicha jo Kenya mantiere education sector paro ni nyal ket mbele. Kwa ng'iyo gi ywaruok manosebedo ka ni kind jopuonj to gi sirikal, nyicha commitment mane sirikal oketo ni gibro keto pesa ma CBA no ibiti godo te. Mago pesa maonge kamo ineno ni ginalokete do miyudo ka gionge. Ewi wach mar ndiko jopuonje yo maongirore, jopuonj ma osebedo ka tiyo kaka interns e skunde mag junior secondary, omenda gi yoko neno e budget no, ka bende gedo mag skunde ahinya to e skunde ma jopuonjre donje e secondary mamalo e chenro mar CBC oko los wachgi kaka winjore. Keto kanyo bende bathe no e ng'ama ok ong'iyo budget no malong'o to bro neno ka giketo ne gibro convert jopuonj ma interns go to permanent and pensionable. To kanyo tineno ka onge budget moket negi matiende ni nitiere kaka ok gin dho chunygi kaendi mano ok yo magidwa luwo. Budget mar infrastructure no king'iyo tineno ka nitie target moro moket ni skunde 400 ema okete budget ma idhi tigo kanyo. Koro wan elimu bora nyicho wang'iyo to wapenjo ni to mokwongo gin skunde mage ere kaka idhi determine ni koro 400 gi emidhi kony ka. Weche motenore kod penj madongo bende nyicha ok oketie budget no ne oluwo wi omenda moko mag somo kichwalo ne sekta no ka jatend migawo mar omenda e twak mare kod Radio Ramogi to ne oyango ni omenda ma osebed ka ichwalo ne duol matayo penj odhuro kendo itiyo go aritha gino ma owit oko kod jokanyo mag sekta mar somo. Ineno ka pesa mondo mi omiye pesa moromo mar timo penj mokwongo nyicha onge kata matin moket sani no gol pesa e capitation oket bilion 5 ni mano mondo mi atit ngeni adiera iko ni higa ka itimo penj gi gisebedo ka gitiyo gi bilion 9. No over quote the printing of examination material. Kana ni jogo no over quote nyiew mitokni miterogo penj e centers. Ana feel ni manendo is an overstatement to come from a responsible office machalo mar CS Finance. Juma ma okalo jatend migawo mar somo Mikoso Gamba nyicha oywak ni ok osebed ka imiyo gi omenda ma oromo. The sector, all of us need to work together to resolve the issues that are facing it, and the issue is funding. The government then is forced to give resources that they can afford, that they can manage. And sometimes even then, as you've seen under secondary, the 22,244 was not fully given. It was what was given was what was available. We have asked for budgets, the budgets come, but they are then reduced. So we are underfunded. Ting ma Misori koni en marod bura, kalore ne gine magipuodho budget duto mapachoka. Ka parliament kendo sani endi ni budget policy ni tiere ma osebedo prepared. Budget ni policy no endi ok dhi some ni jopuonj, dhi some parliament. Eri gima parliament timo mondo gi remedy situation ma wantiere go. Kata ka pesa tin, kata ka pesa ming'ado ni en pesa ming'ado ere kaka parliament nyalo ensure ni pesa ma ukete education ochopo
correctly. Tarik 12 mar tich ang'wen jumani, jatend migao mar omenda John Mbadi pedho bajet no e od bura kapok opuodhe kaka bajet mabiro tayo migao ni e hik omenda 2025-2026. Judith Omondi, Ramogi TV. Koro mogi kodhi nyime ne riwruoge moko mag ji giwegi koro kwedo paro mar dwaro keto chik aguch omenda mar NGCDF, omenda mar aguch Senate kod mano mar ngafe katiba. Giwacho ni mano dhi ataro mar chik kendo nyalo mana thiro loch gwenge. Gimedo bende ni chenro mar kawo pach oganda e wi chal ma kamano ne okota e yo makare. What Supreme Court non-nullify kowacho ni CDF is unconstitutional. To ne giwacho ni CDF is unconstitutional because o interfere kod giluongo ni principle separation of powers. Noch bunge ko yiere to nego bed ni tije maduong' en loso chike miluongo no legislation. To mar ariyo en chung represent oganda e wach mar oversight. Neno ni sirikal mar executive tiyo gi pesa maber. Proceeding with this amendment will distort the principles of prudence and responsibility in utilization of public funds as enshrined under Article 201 of our Constitution. Attorney General mapacho ka Dorcas Oduor koni dwaro nitie mar tiego jopiny moko kuom chike motenore kod ratich oganda kaachiel kod yore mag chwalo buche do kaponi oroch ratichgi. Ka oloso Mombasa e romo ma okelo kanyakla apisas mantie sekta mar do, jatelono koni moko kuom midhiero masani okwako thoth pinje Afrika gin weche mag mibadhi, timbe njore, ohand yedhe mamero ji kaachiel kod loko mwandu ma ok opuodhi e kinde chandruoge mamoko. Achiel kuom winjruok ma oketie tim e romono ma bende okelo kanyakla apisas mawuok e pinje maoko en pinje Afrika tiyo kanyakla e kedo gi midhiero mag kuo mag omenda kaachiel kod njore ma ikoni oganda mathoth sani koro donjo timo kokalo e lony mag mbui. We hope to open a small training chamber in our office where we can train law enforcement officers on how to apply the law and the powers that have been given to them. To train them on individual liability, vicarious liability, command and control, and in many ways in which they can be held accountable for the work that they do. But at the same time, I think it is also our responsibility to sensitize the public of the laws that we have, the treaties that we have signed. And we also train them on how they can defend themselves so that we can have valuable justice that everybody can defend. Technology is what most transorganized crimes are using, and as an office or as a country, we are leveraging a lot on technology, and we have improved our systems and able to interact with the international community for us to be able to get that kind of evidence whenever we require. We are taking very serious measures in fighting terrorism, financing terrorism, and money laundering and other serious crimes. But also we need to cooperate with countries from other regions like Kenya, Tanzania, and other countries, which is to share experience, information, and as well to cooperate on concrete criminal cases if there is so need. Riwruok mar jotije ma Migori dwaro mondo piny owacho oketo kenge mag neno ni jotije ochwal nyime lemo ka kindegi ochopo. E sechego bende gipuoyo okang' ma osekaw mar chwalo e ngas mamalo jotich ma kwan giromo 872 kaka imiyo ler kod George Juma. Choro jotich male ngas mar tich nachiel kuom gigo eko ma jotije mag piny owacho ma kaunti ma Migori kuom higni 10 yando osebedo kadwaro. Moko kuom jotich yando osebedo kuom higni malo 10 kapok ochor gi malo e ngas mar tich. Kata kamano, thoth jotijego ma kaunti ma Migori ma ende kinde margi mar choro gi malo e ngas mar tich ne osechopo koro oyudo fuong'ruok bang' piny owacho ma kaunti ma Migori choro gi malo e ngas mar tich. Wan gi jotich e county government ka maromo 3,400 gi wiye matin, to moseidho ngas mamalo derom 872 kare. Maromo jotije 872 ochor malo e ngas mar tich kod piny owacho ma kaunti ma Migori. Gino matend jotije kaunti ma Migori wacho ni en okang' makare mokaw kod piny owacho ma kaunti ma Migori. Quite a good number nyocha oseyudo barupe, nitie mamoko be barupe gi nyocha ndik to pok obedo sign. So far nyaka sama wuoyi kodu ni nitie departments ma pok no factor in their promotion nikech ung'eyo ni nyocha timo as per the budget
ma achiel kuom department ma pok otimo mage en department mar lands ne pok otimo promotion ma wadwa ni mondo gi factor in. Another department ma pok noyudo en department mar education kanyo imung'e ni jo ECD be nitiere pok noyudo their promotion. Mar adek ne en department mar finance. Jagoro mar ruok ma jotijego mag piny owacho ma kaunti ma Migori Silvan Saraja wacho ne gidwaro mondo koro piny owacho ma kaunti ma Migori oketo kenge man jatich moro amora ma kinde mare ma chore malo e ngas ma tich ochopo koro time wang' sa. Ng'ata mosegik the requirement minimum ma 3 years owinjo miye promotion ma koponi county government ok omiye promotion mo dhi to 6 years owinjo koro miye 2 increment. Neno jomoko mane ose stagnate for a long time no mi promotion nyadiriyo omigi 2 job group ahead. Karibu ji te matiye public service mane wayudo ne due for promotion to mane wanyalo promote gi sechego en namba ma wacho cha kaluwore gi kwan to kaluwore go kapu mane nitiere to bende wa balance nikech ok wanyal dhiro kabisa ni ji te obed promoted waweyo budget moro matin mabeyo dwaro wakego jomoko manyien. Jagoro mar kaunti ma Migori Oscar Lima wacho ni e kinde mane gichoro mal jotich e ngas mar tich ne gineno jotijego ma kinde magi mag dhi e rutaya chiegni kod mago ma osebedo kuom higni mathoth kapok ochor mal e ngas mar tich koro mi thuolo mokwongo e chenrono mar choro gi mal e ngas mar tich. Ng'ama osebedo kochung' kamoro achiel kuom kinde malach. Mar ariyo wang'iyo ni to ng'ano mosetiegore momedore ngas machielo mar somo kata mar tiegruok. Then mar adek watemo chwalo mbele jogo ma chiegni retire. Kada meruok no ma jotije kaunti ma Migori wacho ni ten kaunti ma Migori ma otele kod gavana Masani Ochile Yako ostimo mathoth ne jotich dwaro margi en jotich mamoko kaka mago mag jopuonj mag nasari bende koro ng'i kod wang' maber. Jowa ma nitiere ECD bo manye kaka inyalo kony achiel kuomgi commuter allowance mane chimiyo jogogi ne thin kabisa ichulo gi siling 802 which is against the law. Ne wawuoyo gi jogogi mane wasewuoyo kodgi ni pesa ma wadwa ma minimum ma owinjo bed ni miyo ja ECD teacher as a commuter allowance owinjo bed 3,000. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano nyakwa Ramogi waka yue mar ariyo gi report mar George Juma no imetero yue no aneno ka Donja Migori. Erokamano kuom kete Ramogi TV wacho ni Neni Mos entiere Manyata Miracles Bridge Kisumu City. Osmake no dhi ni ka jaduong' Ogenda Gikonge Primary School kanyo kaluwore kod to mar Kawili. Pole sana joka jaduong' Ogenda wenge mag Gikonge Wiga Ward Suna West constituency. Erokamano nya Donja Migori. Aneno ka Barack Ochieng kawuok Kabolo aneno maler ahinya wagona nyuola mar Yalumos kuom wito nyathigi lit by a lot. Pole sana. Kasto Batima Felix from Pala, mano Evangelist Felix Oyanga from Pala Koguta wacho ni anena maler wach mar Albert no miye mirima gadieri wach no miyo omi mana wer moro malit. Pole sana gini Nyasaye biro medo chunga nyuola no. Erokamano. Kasto anoka Ochieng Jakosege ngisa ni Bati ni maler ahinya almost ni MCA ni to be Odhiambo Dari kachiel kod Chief Osota giduto te gine Ramogi TV. Erokamano kuom kete Ramogi TV. George Benja mar Kodwogo wacho na kawo mose yie kaka wacho dhuluo manimba. Erokamano George Benja. Kasto japuonj Karo Nyaburi wacho na wuoro kaka Kenya chal kod rawere magin jotelo makiny pod warito adier adier kuom tho piny osewuoyo. Erokamano ahinya awuoro. Kasto neno ka indika Wood Tsunami Kenya okwan safe agomos ne familia mar Ojwang. Dubai Eriko Uri Nyaseme ima wacho kamano. Archbishop Okoth Koyo Uri Nyasagore deg mo wacho ni entiere wenge mag Sigombe wacho na wuoro ahinya kaka nek ohusira e piny Kenya ka Nyasaye mad mondo paro oganda mane kaka wuoyo. Erokamano ahinya. No ka Otoyo Olela bende ng'isa ni entiere koda ka Amos Makende ne Musa Olela kaluwore kod tho mar jaode kachiel kod oganda joko sogo duto joko nyathocho mangima kuom tho mar jaod Musa Olela. Pole ni sana. Erokamano ahinya. Man Nyasaye medo hoyo chuny joko Olela joko jaduong' Olela Buko Ndiege kaluwore kod tho ma kamano. Margaret Oranga wacho ni Wood Tsunami winji maler ahinya
gima lit na en tho Juang. Baba ne wuoyo malit kendo lit to lit mar adier. Erokamano ka indika Opole Taso mano mar Migori bende ng'isa ni entiere koda yo makare gin gimin Daddy Cool. Erokamano Opole Taso kaachiel kod Jojo Yuasinia mar Migori ng'isa ni weche nitiere kare. Makamu ng'isa ni pod entiere ka kendo en koda nyaka giko. Koro ka in gi ote tioro na mane nambari 360 no Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X en Ramogi TV KE. Wadhi yuyo ka waduogo puro wan gima moko kik idhi mabor. Ma en Ramogi TV. Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted, easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Kastambi mang'ur mokalo ema nyalo miyi puonj maberie moloyo. Bill Gates. Grow biashara yako na Tasi Pochi Loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa app ama dial *334#. The more you use your Pochi, the more you grow. M-Pesa. Ndani ya mabawa yako, fika mwisho wa safari. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani. Mimi naitwa Vestine, one of Vestine and Dorcas. Kupata wimbo huyu bonyeza *811 *381#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote.